ka ing'iyo kaka yiero ma higa ni otimore, en yiero momiyo mine mang'eny nafas. Kata king'iyo jok mine manoyier, we jok makoro nobedo nominated manoyier gi chama, gi parties. But wan gi mine 7 manoyier kaka kaka governors mag counties. To kata king'iyo korka oganda Luo kocha, e piny Luo Nyanza, wan gi mama mokwongo, miyo mokwongo Gladys Wanga manoyier kaka governor mar Homa Bay. Nakuru noyier Susan Kihika. Kidok korka jo Wakamba be ne giyiero miyo. Nyiso ni apani demokrasi wa gi kaka wayiero oselokore, nikech sani ji ok ng'i ahinya. Pod wan gi gik moko matindo tindo machandowa ni ka wayiero miyo, nikech wadake patriarchal society, wang'iyo ni miyo en ng'at ma ok nyal bedie telo. Lakini king'iyo trends ga patterns kaka ji osebedo ka yiero, wamedo yiero mine e viwango mopogore opogore. Kata members of parliament manoyier wang' ni ochopo 47. King'iyo total mar jomiyiero, members of parliament miyiero magin ga 260. Kora paro ni with time ji oseneno ni mine be nyalo telo. Gin gi confidence kuom mine, ni mine onego mi nafas mar telo, maparo ni en gimoro maber. Kata members of county assembly, namba gi odhi malo. To kata kaka chama be oseng'iyo ni, king'iyo kaka gine gitimo nominations gi to the various positions mantie members of parliament nominated, MCAs nominated MPs, nitie mine mang'eny manomi nafas e chembe ni mopogore opogore. Kora paro ni wane e yo makare